Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe koro dwaro ni jotelo mag siasa mondo we tiyo gi nengo mar majan chai e yor siasa, kowacho ni achiedhnade mantiere e sekta mar majan mar chai onego tiek e yor keto piny ondamo mabeyo mag ting'o malo keyo mag jopur. Kagwe nomedo ni jopur nitiere thuolo mar uso majan mar chai kamoro amora ma giuse gi nengo maber, ka ochiwo sim mager ne josiasa mondo were gi sekta no. Issues are not political. Tea taste issues are not political issues. They are technical issues. It is a technical issue. We have also got options. Na tuwaambia watu wa KTDA wafanye hivi. We have said the tea market is also open. It's also open on the internet. Wewe ukiwa na majani yako usikie pale unauza sio mzuri, it is open for you to sell anywhere in the world.